Kuro mai kama na nyisi neno ka. Yes. Kama nitie sukuma, nitie ododo, nitie kandera, nitie nyaka soy. Aloto suga. Osuga. Yeah. Kuro kai ineno kuro mai. Watemo miyo gwen wadwa chielo ka. Udwanu. Yeah. Maka chi kuri ngene wadwa ni mondo mi ko chiel ka. Yes. To alode man kagi. Yes. Bedo safe. Yeah. The greens. Yeah. Must be safe. Yeah. Safe. Kore momio wakelo gini mondo jamani gini jate. Sami keto gini inano waya ma okelo ni. Ikete min waya. Modonji nyaka piny magweno ok nyal. Gweno ok nyal kal. Gweno kela ngute ne kata ko obed nyaka winyo. To ok nyal donje iye. Iwinjo. Koro ma waya mo kelo ni. Inyalo ng'eyo kaka inyalo timo go. But ikete in a way that onge gimoro amama nya donjo ka. Rao be ng'eni nitie ka but lepe ne waselao. 2 hours 30 minutes. Rao ne walao ka 2 hours 30 minutes. Nitie odiochieng' moro mana rao donjo ka. Kodonjo. Gima ne rao time puodho ne. No pielo. Kane osepielo kama to wakawo chek ne chat waloso go kandira. Sani alode machamore area ni te. Cheth rao. Cheth rao mano mbolea. Yes. Mano mbolea. Jogi weni nang. Mano mbolea. Mbolea we wuoye.